Chako, ntie janeno gi jawinjo moro mowacho ni waus Kenya kila ng'ato opog pesane. Achiel kuom gimomiyo wach doho ni nyaka wabedgo kata wach public participation nyaka wabedgo en ni kata kous Kenya to miyi pesa matin. Ibo timo nang'o nikech Kenya serikal nyalo wacho ni wauso Kenya lakini wamiyi pesa kaluwore gi ushuru misechulo kata kaluwore gi iki kata kaluwore gi kaka inyalo go mbaka. Mar ariyo, housing levy en gima ne doho oseng'ado kendo achiel kuom gimomiyo doho no thiche oko en nikech it was discriminatory according to pend chikewa article 27 onge gimoro amora monego tim to discriminate other people whether on the basis of gender, on the basis of tribe, or the basis of race or even economic status. Talking you kaka housing levy no kel, housing levy no wachni ngata ma chamo musara kendo chamo eni ngata ma nigi formal employment ingado. Matene ni how about your money in formal sector? In fact gin maging'eny ga gi pesa molo joma nie formal sector. How about your money in formal sector? How about joma tiyo aila ng'ato karingo gi cyber ne kata ka nigi duka ne en ang'o miyo ko chulo housing levy to jamsara to chulo. Mar adek en wach dhi Haiti kendo wach dhi Haiti en achiel kuom cases ma poko rum lakini achiel gik mang'eni court nyaka dhi winji en ni wach dhi Haiti ni beno time kalure gi chike nikech ng'eni the constitution of Kenya does not contemplate the external use of the National Police Service. It only contemplates tiyogi Kenya Defence Forces for external missions. Anyway, mano wach ma wabowene court. To aneno ka kiluo chike kata kiluo buche ma court oseng'ado kendo kaka attitude ma court osekao wanyalo wacho gadier ni ni doho omako Ruto mafuanda kendo omako serikal mafuanda. To gimada medi en ni omako serikal kata Ruto mafuanda nikech serikal ok tim gima kare. Debed ni serikal timo gima kare de onge tiende mondo omake mafuanda nikech